ahinya kapok ochak ng'ade. Tingene okang' ma kamende bende biro bang' koro paro mar chik mar omenda sani korene chik bang' jatend piny nochuo koke beti ang'eni ibuke Kenya Kwanza koso ni sedari biro kendo Azimio. Yawa Sharon. Nyaka penji chungu mar en mane kendo samu luonga ni kaka ja Kenya Kwanza. Alafu koran life member mar chama ma ruling party miluongo ni UDA. Koro mano kik confusion mora mora kik bedi. Ne ane Azimio chon okanyal kwer donge, but koro sani to koro ane chama mar UDA life member. Koro king'iyo wach mar taxes, mokwongo nyaka waduto stakeholders te wawuog oko watim gimiluongo ni educating not confusing jo Kenya on gima tax en in the first place. Categories of tax mamoko be mwalimu osemulo sama ne okwongo wuoyo. Aito wamed educate ji nito chik manyien mar omenda ni tiende ang'o, oting' ang'o, ok oting' ang'o, maonge gi propaganda wacha kaka en kech koro macha to koro chik kendo gine mane gikalo chikno donge odja ka olu chike no atieke wejo jod bura manokale koro jod bura kosekale gitimo processes gi e odno okamano ka ng'ato represent constituency